budget. Mabiro nyisi kaka budget wacho. Right. To gima duong'. Wach mar wuoya nikech koro migi thuolo e microphone. Onego wawe. An gi budget ka kendo nating'o. Ing'eni onge gima pando kawuono. George Bati nyalo ng'eyo. Ibo yudo ni nitie nyaka projects ma idhi los award ne. Ma ene mano propose kendo alinga. Kendo ino alinga dongan makora wuoyo. So don't take us through this document. One by one. I'm just telling you. All right. Kawuono gino timore maber. Ating'o ni budget. Majority dhi mbele. Ating'o ni budget mondo ing'eni ya mae kaka opang tich e gik mosebedo ka timore. Makata en kaka ka en North Kanyamkago. Onyalo wacho ni gigo timore kata ok timore. Gigo en owuon nowacho ni mondo gitimre kendo nopango gi budget koso nokopango gi. Tiende ni kamwa beteni wabeduru joma wacho adiera. Wabeduru joma kadwa ni mondo wager kik wawacho wadwaro kura mar jopiny gi miriambo. Wadwaro kura mar jopiny gadiera. Kamwa beteni headquarter mar Migori County igero sani kata en ong'eyo. E assembly wa kata mondo wabed gi committee rooms nyocha onge sani e kigero e budget mana ma sirikal masani to ne osetieki gini 10 okodo wuoye gini 10 mokalo. Wadwa ni ya Migori odongre nikech gimiwe chieng' nodong' karapar. To kilungo wach mamit ing'e wuoyo mamit tigalo jopiny ni pane mane kaka jidongre Migori ema dong' chien. Iti medo mana yiero joma lungo wach yiero mana yiero joma lungo wach eliel and Migori continues suffering. Adwa nyisi ni Migori kama wantie sani wan gi privilege nikech tam na mane mokwongo cha na bedo makore ka community projects odonje budget omamba ne nitie assembly mokwongo na ogitimo mano sani kendo tamni wase manage makoro sani wan gi community projects madonje ang'owa e budget ma wan wa propose kwase propose to the executive they implement. Mane order mwadwaro. Wadwa ni mondo wabedi makaber to pesa making'iyo pesa mar development manitie nikech sirikal be noketo ni 70% ni en recurrent ni operations and maintenance to personnel emolument. Iyo ni koro 30% modong. Wabed piny gi governor wanyis governor ni governor iwinjo pesa ni en billion adek. Wadwaro ni kai billion adek ni wan wawegi kaka wards mopogore wawinjire uni oyo 1.5 kata 800 million opoge wards gi equitably mondo dongruok omul kona ka kona mar piny mane kama wantie sani mane kama wadwan mondo wadhiye to kwa bedo ni wan wadwa ng'ang'ni gi wach wadwa laro pesa wadwa wuoyo marach kuom ng'ato ni mondo ka siasa otimre to pod Migori bodok chien. Wabo bedo gi governors mang'eny wabo bedo gi ji mang'eny to gima bo hinyowa kaka oganda en mana dongruok madok chien. Kinono mos nyocha ne an kata assembly naneno ka jo Kanyamita okete e social media ka wacho ni wanyalo pimo. What do you mean jo Kanyamita? Apimo ni apima. So no, you are a leader, you don't talk carelessly. Jo Kanyamita. You may allow such kind of apima gi na keto ka wacho ni ya ni wan wawuothe siptande Siptande mag Migori no dhi oket level 4 te to onge gima gin go kata chiel to dhi oket gi sirikal mano kalcha ni gin level 4 te. Kose get level 4 ginyal meet. Koro audit report ka biro to level 4 ni ok pimre. Koro imiwa report ni ya ni kanyo ji to tich onge. Koro yudo ka komiti ma sipia ke ma report ni kata ni staff levels ni piny. Gima ne obedo nego be ni health committee matimo nade. Ema kelo ni jo health department onego bed ni ya nyiso challenges magin go. Ne committee ni mondo committee ni okele assembly mondo samitimo budget otim budget kalore ga ngo ungeo mano majority ungeo nini tiere chandruok osiptende go kaka assembly ango mosetimo kata nani ami thuolo majority onego bed ni wabedo gi paro nikech ineno assembly wan ji 60 kata 59 oversight itimo gi committee oversight ok nyatim gana individual oversight onego bed ni ngato realize ni en gi responsibility mar represent the same department e assembly. Kendo en gi responsibility mar oversight that department kose miye tools monyalo deliver go. Ok nyalo oversight ngama onge tools. So one kaka assembly wa committees sani gi commitment ma mondo gi engage departments. Mondo mi departments gi challenges gin mane. Mondo challenges ko biro to wabedo able to look at ni ere kaka inyalo tim mondo inform kata budget. Most of the time, and up to where we are today, the budget is informed by I don't know what other sectors.
And you're the one making that project, budget. Because we have a challenge with also capacity in that assembly. We have a challenge with capacity. They are members of the assembly. You continue fighting individual fights. Idwala oni ni dobe majority ila roni ngani ko nyego be nyaka ya assembly makuro jo penye ma no luwen mwasego nyaka kawuono George, yes, well, to the extent of the capacity, so I agree with him. Wane bunge mane uketa jino bedie. I'm telling you.